Adwa wacho ne Nyasuna gimoro to kapok wacho Nyasuna wakon Michael awinjo ko wacho wach moro ni activism jowa moko no mak Uganda. Ingeni activism be dwaro discipline. Kitimo activism mar Kenya okinyal dhi time Uganda. Wang'iane ni process mane Njagi gi Oyo ne gidhigo Uganda. Nitiere kaka kidhi e pinjo moko to nyaki idonji ma embassy ung'e ni in kanye, in kocha. Okinyal mucha ni idwa ng'ado Kenya tidhi pinje jomoko ka ng'ama wuok e dalane okilura ngach tiluro ot tidonji puothu kori paro mana ni nyalo puri puothu kaka idwaro. In fact jogo lam Nyasaye ni ne giduogo ka gingima. Debe ni an gin to kachaka tim gimora ilano. Magi the same people manomak Tanzania. Ka president ma Kenya plead gi Tanzania mondo wene jogi. Giduogo poko tiyo kata higa kendo gidok Uganda. Nyiso nango watimo gik moko mondo wayud publicity to kwang'eyo the repercussion ma gigi nyalo kelo. Ntiere chike magavan pinje machielo mopogore gi mekwa. Ka freedom ni e Kenya, freedom ok ni Uganda. Jo Uganda go pokineno kubiro gore nwa Kenya ka samwa maandamana ni gibiro, ok gibi. Ito kori dhiyo mang'e gwengi. Omiyo anto kar activism kata support serikal kabisa. Beno nego beni wajogi kabisa. Magidag kata oko kabisa mondo gilana lesson. Okinyal much ni dhi gori gi ne jomoko ma ok konyu. Kasto idhi makata ker ma ichungi jatelo achiel kuom jotelo mabende senator mabende nochung koda dwaro makamano. Yes. Jogi okonego bir kata ni wawacho wachgi. Okinyal dhi vamia gweng jomoko ni wacho ni serikal mondo tetea. Kanya chungi serikal 100%. Jogi notimo gimarach monego beni gin magi apologize ne Kenya to gi apologize nyaka ne Uganda. Mana kale. SHA adwa nyiso siepna ma Robert ni SHA was a good idea but nen gima ne obedo rushed into its implementation. In fact, strategy manokelo gini ne okonyiso ker yo manonego beni timego. Dine bed ni gini dwa time maber ne ok wadua way with the NHIF. Ne watimo gimiluongo ni branding, rebranding of the NHIF. Twaketo systems in NHIF. Then ne ok wachak waket jo Kenya no register fresh. Data go are there. Jogi ne waketo ni kapo ni se register NHIF to in gini bedo implemented kuomi to waketo ni pesa ni mwatimango ema wakoro wachulo e higa kata pani. Ingeni kawuono nitiere joma onge pesa to kawuono kituo kidhi hospital tipenji ni be in gi SHA. Kionge kode tikoni ni wa register iti chulo 6,000. Pare ng'ama ni e gweng' samoro kata siling achiel monge go to tuore. Siling 6,000 nodwa dhi gole sani ka odwa bedo admitted kune. Ker no nego ket kata joma implement this system no nego ket in a way ni ka en 6,000 to itue dhi hospital to gi register yi ok ginyisi ni nyaka chula siling 6,000 chadichiel. There is a way maginyalo keto ni mondo itimango ichule. Omiyo jok manokelo gir SHA ni ne ok gitimo research makare. Gine magimiyo jo Kenya yuak. SHA is a good thing. Corruption nyotimo newa iye. But aneno ka sani to kori tuwe ama beneficial of the SHA. Omiyo kanyal criticize much. Jaduong na nyocha tuone wadhi mananeno ka SHA no tiyo nwa maber. Okanyal wacho ni SHA rach. An gara ki wacho takelo ni documents kaka kanegi chulo nwa. Namba 2, gimomiyo Raila Odinga jo Kenya nyoero. Jakom no biro gi gimiluongo ni slum upgrading, not affordable housing. Slum upgrading en ni nidhi kaka for example Karadak Mongore ma Kibra kata Madhare. To nitimo gimiluongo ni decanting, nidhi gero decanting tikao data mar joma nie slums titero gi kucho timuko ka. Kasti gedo to jok manotimnegi manotere decanting ma data gi nitiecha nitingo teduoko back. Kawuono e slums kimuko kamarom gi ot kama wantie ni tidaro jika tigedo ka ot odhi malo. Ingeni mokwongo ibro settle jok modak ka gite midongi spaces makori nyalo uso. Mane gima Raila noero manogero emomiyo jo Kenya noero jakom. And gik mane jakom otimo ibro neno ka nitiere Soweto phase 1 gi Soweto phase 2. Ji odake. Kata corruption no bede ni koro jomoko ne nyiewo gi wadozi mowuok kumoro but en gima notim mane nenore. Ker oketo gimiluongo na affordable housing.
affordable housing ober kabisa kendo en project maber kabisa. Gimomiyo ber, odhi golo jopiny e lwet joket mwandu mawegi maketo ot bei matek. To shida man go gi affordable housing en criteria ma ng'ato yudego. Namba 1, iyudo ka ng'ato tiyo e sirikal, ing'ade affordable housing e dwe ka dwe. To kama ni gini ochako kosanago en ni nokon joma tiyo manie sirikal ni gini en pesa ni miketo bang' dweche moko tinyalo demand kidware to waboduoko nigo. Later on nobedo change di koro en tax. Now ka en tax kaka en tax ni, onego bedni joma ikuongo mi udigi gin joma odak machulo pesa ni matiyo e sirikal kata machulo pesa ni matiyo private sectors. But iyudo ka kawuono ng'ama ok chule en gi pesa cash, onyalo dhi to timo to nyiewe. Aparo ni ka understand economy be, ka invest e biashara, in gi capital michako go ohala, to ohala achiel iseketo mochung', ok onego bedni pod imedo pump capital e pesa e biashara ni. Onego bedni koro biashara mochung'ni kelo biashara machielo, eka koro ing'eni you are growing. Onego bedni ker gi joge koro gol gi miluongo ni housing levy. Koro ginyis jopiny ni pesa uni ne wasegero go udigi, koro udigi nyalo gero udi machielo, nikech ing'eni kawuono jopiny mogero udigi. To udigi koro sani usogi. Jopiny onge authority mar dok penjo ker ni to koro wan ema nyiewa gerogi. Wang' ni choko pesa di e udigi kata ji adi monyiewogi. Koro onego bedni ker gi joge gima onego gitim en ni onego bedni koro gigolo housing levy, pesa ma giseuso go udi ma ji osenyiepo koro giger go kuonde machielo mondo gi ease burden ne pay slips mag jopiny. Gino ka gitimo to aparo ni ker wadoka yiero to tam kata ng'ama chande onge. Erokamano ahinya.